Machiegni kendo wang'iyo weche mag dongruok mageno nitie ni tudruok ahinya to yore mag ohala dhi jimbore e kind pinje Afrika ma ugwe kokale nam lolwe e sama piny owacho temo bero ohala e dho wedhe mathurka kokale meli mano mar MV UHURU 2. Meli Senta Dhiambo miyowa ler mathoth koa Kisumu. Mabiro sama jolony mawuok Kenya Shipyard Limited magero meli maduong' mar MV UHURU 2 e dho wath ma Kisumu jodich kinde duto. Gilarore gi thuolo modong' matin mar tieko ondho melino. Melino ogen ni nyal tiek sa asaya motelo ne sith mare mabiro dwe mar 6 igani. Jatayore tije ka Kenya Shipyard Limited, Brigadier Polo Tieno, wacho ni ondho melino ne owinjore okaw dweche 36 kata kamano nodok kindego chien nyaka dweche 18. The construction started, if I would say in earnest, in August 2021. We have already done the how. We have installed systems. So what we are basically going to do, and which you see in the background, is actually now testing of the various systems so that we can then commission them. Commissioning means that you integrate all the systems and you see now if the thing is working as a whole. So the stage at which we are right now is that we are doing the preservation in terms of painting. We are doing the installation of the major equipment and systems. And then subsequently now we'll do what is called flotation. Flotation is basically just lowering it into water so that you can now start testing the various system. That is what we are going to do in the next 2 to 3 weeks. Brigadier Tieno lero koda kathuolo mag tije manoneno e sach ondho melino e sama jodak malura ma Kisumu e mano mithuolo manyime mag tije kanyo. In terms of MV UHURU, first of all we have created employment quite substantial in terms of direct about 1,800. As you are aware, Kenya Shipyards Limited comprises both the military as well as the civilian in terms of the employment. We have already upskilled up to around 180 in terms of military and around 160 in terms of the local community. So in terms of skills and knowledge transfer, that has already been done. Bendeno pako mokalo, ondamo mar neketo rak mar ondho melino, elwet Kenya Shipyard Limited, kowacho, ni manono miyo gi thuolo maber, mar nyiso kit lony, manitie pachoka, kachiel, gibedo ni mano en thuolo, ma piny owacho bende, nyalo yudogo osuru. The previous government had the Blue Economy Office, which was basically dealing with issues concerning how then do we activate the blue economy so that it could contribute to national development. The blue economy basically requires maritime assets. And the only industry that produces maritime assets is the shipbuilding, which is KSL. So KSL, as it were, is positioning itself to be the actually anchor industry in terms of now spurring the blue economy. Brigadier Tieno omedo ni nyaka sani giseyudo thuolo magorag ondho meli kata mane pinje moloro nam lolwe kaka Uganda kakoro mano en ondamo maber maketo thurka e ong'ala manyime girieko kod lony mag ondho meli. Gedo mar melino bende en thuolo mar sumo lony gi paro mag ondho yeko tije lwedo mamoko motenore kode ne oganda jo Kenya ahinya to jodak ma alwora ma Kisumu. What we are constructing here is compatible with what the Ugandans need and what the Tanzanians need. In terms of the requirements, there are many, and already you have started getting orders. The other thing is that we intend to engage the government, and we had a discussion with the Defense, Intelligence and Foreign Relations Parliamentary Committee, and we've told them that they are the best voices that we have that always should sell our country. As it were, we have a product that is working and that is required in the 3 communities. Kenya Shipyard Limited nomakore gi kambi mar Diamonds International e ondho meli mar MV UHURU 2 ka jatatije mar gi Raymond Baker onyiso morne kaka jo Kenya ahinya to jodak kod jogweng' ma Kisumu osenyiso riyo mar nwang'o rieko to kod kaka wiye gi bith e somo tije mag ondho meli. And it's good to see how the people develop themselves with all the skills, because we got many disciplines. So at the end, there are nearly to become a specialist to build a vessel.
now, and that is very satisfying. They're eager to learn, and that is a nice development, and then we support them in all the way. How to use the tools, how to implement the drawings, when, on what position have to be installed. Jotije mag Kenya Shipyard Limited bende ma oseyudo tiegruok mag Hondho Meli onyiso morgi kotenore kod thuolo mag dongruok ma giyudo kokalo kuom gedo mar meli mar MV UHURU gijiwo rowere mondo kik luor tije machal kod mago kaluwore kod kit lony ma omiyo ng'ato. The experience that I can also gain together, also building together and assisting even the fellow colleagues in our country and the young upcoming youths who are ready and willing to do the same in this industry. Tijni mora ahinya to kendo tijni opuonja gik moko mang'eny ahinya kabisa, gik ma kiwuok oko kanyo to ng'ato ok nyal we ni ng'ama miyo nyang'eyo. Kitiyo tich, there's a sense of fulfillment miyudo. Koro joma nyiri gima nyanyiso ni woguru oko manyuru tich to kikiera yera ni matij nga timatima tich miyudo no to time gi chunyi te. Hondho Meli en gima nochakore 1991 kendo chung kuom ndalo buora tok jowagunda ne dok thuchegi kod lony gi rieko mane gin go ewi gedo mar meli tok Kenya ne yudo loch kowuok e lwet jowagunda 1963 kanochopo 2019 piny owacho ma pacho ka ne okawo okang' mar chiero gedo mar meli kaka yor bero weche wuoth tudruok kod ohala motenore kod nam lolwe. Hondho Meli mar MV UHURU ineno kaka ondamo manyime mabiro tego yore dongruok pacho ka ahinya to yore wuoth, ohala kod tudruok e kind pinje Afrika ma ugwe. Bende obiro jolo tije mag MV UHURU 1 manyaka sani osechwalo lita milion 2 mag mo mabuo ne piny Uganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kowuok e laro ma Kisumu Shipyard, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent.